manifesto yenu. Kowuok e weche matimore kar chungo od bura kata mana e county mano ma Kajiado, atiri nyaka weche matimore e yimbo mar piny Kenya. Obila mawuok e kar chungo od bura ma Lurambi, county ma Kakamega, timo nonro e wi wach ma dichuo moro iyango ni ne orocho ratich nyathi ma jahigni achiel kendo lal. Wachore ni achijno ma en ner gi nyathino ne nindo e ot achiel gi nyathino ma min mare no dhi mer e kinde manotimo tim makamano. Kalore gi jirende, nyathino sebedo kadong kende e kinde ma min gi dhi mer. Jodak makono kaachiel gi jaduong' gweng' oseyo maduong' tim makamano ka gikoyo obila mondo mak achijno. Tulipata hiyo ripoti ikatuzunisha sana. Na ni jirani aliweza kugundua kwamba huyo mtoto wa mwaka mmoja aliweza kukua defiled. So na society ya saizi sijui mbona wana defend, because perpetrators ni close relatives wa wenye wana defile hawa watoto. So unapata family close members wanakuja wana defend perpetrators. So hizo ni cases zenye tumekuwa nazo. Hata sisi ndio tumefuatilia hiyo ripoti, tumeenda paka kwa daktari, wamefanya check up, kila kitu wamefanya. Tumekaa na daktari akaeleza pia cases mingi zenye zimeripotiwa kwake, akafanya matibabu na kila kitu. Hajawahi kuitwa hata kotini siku moja kutestify. Kumaanisha zile cases huwa zinatupiliwa mbali. Sisi tunaamini kwamba sheria lazima tuifuate mkondo wake. En geno marwa ni chik biro kawo kore.